Dol makedo gi mibadhi pachoka EACC koro dok ne jaga budget ma pachoka kata control of budget Nancy Nyakango kaluwore koda report mare ewi kaka counties ma pachoka osetiyo gi omenda gi tayo chenro gi ahinya to mag dongruok. E duoko margi kaluwore gi lipodno, riwruog Gavanas no wacho ni Nyakango ong'eyo midhiero ma counties kadhie kendo migawo mar omenda nodeko chwalo ne gi omenda. Kaka jafo maro Nyakidi lero, lipot mar jaga budget no yango ni counties moko 10 nokotiyo gi omenda mora e chwalo chenro mag dongruok. Koloso e gwenge ma Mwingi, kaunti ma Kitui, apisa mar EACC Eric Ngumbi owacho ni Gavanas owinjore okaw lipot mar jaga budget Nancy Nyakango e yo makare kendo keto kenge mag neno ni giketo ilai kaka omenda mag county itiyogo kaka achiel kuom yore mag tieko mibadhi. As EACC, the controller of budget is right. The controller of budget is discharging the mandate of that office under the Constitution, and instead of challenging those issues that have been raised, governors are expected to take reform measures and address the gaps that the controller of budget has raised. Kaluwore gi lipot mar Nyakango, counties moko 10 nofwenyore ni nokotiyo gi omenda mora e chwalo chenro mag dongruok. Gino mar riwruog Gavanas pachoka nothegorego ka giwacho ni omenda nochwal ne gi modeko. As a matter of fact, counties received 0 exchequer releases from the National Treasury during the quarter reviewed under that report. E kindego, Nyakango makochungni lipot mare maradier kendo chiwo ranyisi mar kaka counties osetiyo gi omenda e tayo chenro mekgi. Each of those figures has been verified thoroughly to ensure that at the point we are reporting, it is factual. Granted that every once in a while we may have a typographical error, but that is as far as it goes. As far as the content is, we report factual figures confirmed both from the counties and from IFMIS. Nyakango nyomedo ni counties duto nosechwal ne gi omenda mar dwe mar 7 kod 8 kendo kata obedo ni omenda go nochwal modeko, Governors nowinjore chan kaka ne ginyalo tiyo gi omenda go kaluwore gi budget margi. Many counties, again, because I may not tell you the specific ones, were unable to access this money because they didn't have a budget. Those that had a budget went ahead then to apply it to those bills that they had carried forward from the previous year. Those who gave preference to recurrent expenditure then did not report anything on development. Lipot no bende no yango ni counties moko tiyo gi accounts mag bengi mopogore ka moko nigi accounts mag bengi madikal 300. Chal makama owacho ni nyalo chiwo thuolo ne achudhe kendo chwalo mibadhi pachoka indi. You cannot justify why a county government needs to maintain over 300 bank accounts. The only reason why a county government would maintain such a huge number of bank accounts is to facilitate theft of public funds. We need to know who operates these accounts and what are the activities around these bank accounts. Riwruog Gavanas kata kamano omako chungni account achiel mar bengi ok nyal tayo chenro mag counties kendo gitimo kamano e yor chik. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. E weche mamoko eni moko kuom